jakom ne nigi paro mane chenro mar thieth, sekta mar thieth no dwaro no bed thieth machalo nade nikech gimomia pinje ma be ine gi moro ni chalo ka gima pinje ma oko gi nigi thieth moingo marwa. Nikech kata mana jakom koro nowuok odhi India noken ka nyiso ni koro gin gi thieth e lony moingo marwa to wan ang'o ma nyaka watim mondo wachope ling'any mar pinje ma oko. Nitie gik moko adek ma nyaka wachi. Ting'eni an e weche mag thieth ka to adier nago gambaka gi baba kabisa. To mokwongo ing'eni gima ne baba kelo maniluongo ni baba care. Ane mana ndike kata nying mar baba care no noa kuoma. Mano 2022 ka koro Azimio romo to baba ochako luonga, ochako wacho ni daktari ng'ia ni gini kendo kata Joa ntie Nyikal, Profesa Nyong'o, Ngilu, kata Profesa Kanyingi nyalo wacho ni gima wacho ni en adier. Ka koro oluongwa wate to wacho ni nyathi moro ntie kae miluongo ni Oluga, winja ne urun to wacho nang'o mwandiko gino mandiko ane mana kelo gima ne waluongo ni baba ni winjo ga gima ne wacho baba care mano gima ane mana wuok go. To baba ne ohero ga ng'at mamiye gik mabeyo ne jopiny. To baba bende ne en ng'at mane dwaro kabisa ni mondo wach thiethwa odongre. To baba bende nohero thieth Kenya ka kabisa. Makata kane baba wuok ka koro baba dhi India. Baba no dhi India kose thiedhe Nairobi Hospital. To baba no dhi India nikech baba ne neno nosechango. Ting'eni nitie ga gima waluongo ni alternative medicine. Makoro baba wacho ni ing'eni nitie rwecho moko ma samoro ok tim. Mano tadier nitie kaka kata sani baba ema nomiya set up ana wuona set up division mwaluongo ni division of alternative and traditional medicine. Mamana ni ana wuone machake ministry marwa mar health. Kech baba ne neno ni nitie thiethwa ni ber to nitie thieth moko mabende kaka mag jo Chinese mabende samoro inyalo riw matin. Koro nonyisa ni nose thiedhe Nairobi Hospital mose tim ne gik moto wacho ni antie rwecho moko nitie kaka chiropractor to gigite nitie kamoro amora kata America gintie yudo ka nitie chiropractor practice kata natural therapy to nitie bende thieth mag dakteche. Koro baba ne dhi ni mondo koro to magi manosetimo dwe mang'eny nino kata Ruth sister no wacho ni to bende ok ne gin kata hospital ne gin mane resort although nitie weche moko mabende no dhi kar hospital mondo ng'i ka koro dhi check up. To kane baba dhi to baba ok no dhi nikech thieth onge kama ber. Baba no dhi nikech baba ne nitie kata kaka onego yue oko. Ng'eni ka jotelo nitie jotelo mabende baba ne ji chando mang'eny. Kech ka baba ni kae to baba ok yue. Baba sa ka sa simbe ywak. To simbe ywak gi joma dwaro ni mondo otim gimoro gimoro kethre kamoro ji mang'eny dwa ni baba ogone gi simo ji mang'eny dwa ka baba ni kata hospital. In fact nitie ndalo mare ma kata baba no dhi Nairobi Hospital to nawuoyo ga gi daktari mare to koro kata kaka daktari ne onge nikech joma lime ng'eny koro kaka baba yue onge. Koro baba samoro ne neno ga ni samoro kowuok to eka koro kata daktari yudo thuolo mar nene nikech ka en ka to ji tete MPs te dwa dhi kanyo yudo ni osiepe ne te dwa dhi kanyo ma baba ok yue. Koro mar mondo mi baba samoro yue mama timre ne samoro jotelo mamoko yudo ka nyaka koro odhi kamoro ma samoro ji ok ong'eyo kata samoro ji ok chope kata samoro nyaketo gide mo mabor kamoro kata ng'ato ok ogo picha moro kamoro. Koro nitie gik mang'eny. Asto mar adek en ni baba nohero weche mag dongruok mag thieth to kata mag mwaluongo ni research gik manyien manyalo kelo new
new ideas e weche mag thieth kendo nopenja ga ni to sani kata Kemri nyaka gichak timo research iseneno kata ka gikelo gimoro adwa ni mondo utim baba ni wawuoyo gago kabisa to nwuoyo ga kode weche mbaka ingeni seche monyisa gi to nyisa gi weche mbaka to nyisa gi mamuol bende koro Nyasaye oket chunye kama ber nikech baba wahere kabisa kendo waywak pi wang'wa ema dok e iye to an sani kata oganda Luo wamiuru baba luoro makende kendo wamiuru heshima makende to kendo wating'uru nying baba malo nikech baba ok nena ina ng'ata mitugo gi nyinge makata sama wan gi kuyo mare to jomoko be dwaro ni gine mondo ginere sechego koro wamiuru baba luor kendo kik wabeduru joma rikni Okay. Kawang'iyo gik moko nikech baba kata ben mana no onge to sani waluongo nyinge mano tiende ni ema pod en jatendwa to ing'eni juogi mar joluo mamiyo ng'ato bed jatelo kaka baba ok en gima biro ni pa en gima biro mos makati bet mane odi to kata in king'iyo ting'iyo ni ng'ache jatendo ok en gima biro nikech koro ni koro owachi ni koro ok en gima dwaro wuora ok en wuora en gima kata ng'ato kendo iwinje e chunyi kata mana sani seche mawuoyo ni an awuon awinje e chunya ni baba e jatendwa in iwuon Trevor kamibeteno iwinje e chunyi kata mana ng'ama winja adier mar Nyasaye owinje e chunye ni baba e jatelo be pok ogole e chunye ni nitie ng'at moro kendo koro wadhiuru mos kwaywago baba ka wahore mos kok warikni nono to wabo muodo nyoyo gi kuoyo okay erokamano mane kama